To e kaunti ni ma Kisumu en kanyo konyo ganda magonagi okwa mondo mikoro ni kinde duto giwuotho kanyo to achiel bende ginene gisiko gi pado red but siasa achiel mano endo don but siasa mar ODM kaka yorno endo mar miyo giteko e kindo ganda mamoko ka achiel kod neno kanyo koni bende gibiro gido lemo mamoko mag telo e sirikal mamalo kwa makamano no gol kanyo kod okile Fred Odumo e kina bende ne otimo limbe mare kar chung'ur bura ma Kisumu West kama bende ne osidhe kod jokanyo mag but siasa nendo mar ODM kama bende notele gi kanyo kod jakomgi mano kanyo migosi CJ Aduogo mabende otelo kanyo kone dwaro mare mar dhi laro kom mar seneta e kaunti ma Kisumu kaendi e yiero maduong' mchano bago pacho kaendi e higa mar 2020 to kod 7. Luonga ni the CJ Aduogo. Omiyo dichieng' ma kawuono no luongo delegates moromo godo dichieng' ma kawuono kendo kwayo kaka jo Kisumu West wachung' kode kom mar senate modhi manyono. So far wacho ni so good nikech onge jalno mosemanyo kom mar senate moluongo ODM delegates. Bende onge ng'ata moseromo gi ODM delegates Kisumu West mar manyo position moro amora Kisumu County gi party mar ODM. Omiyo bwana Fred Odumo warwaki e Kisumu West constituency wagony nyalo wuotho daytime nyalo wuotho night time. Nikech koro jo party ong'eyo kendo wachno leo. Bang' mano gimong'e ni maduong' party bro timo nominations. After nominations that candidate ma party dhi miyo wabe pok waneno mamoro mopogore. Mane mabro wuotho go kendo openly wadhi wuotho go kamoro amora. Omiyo jo Kisumu West ODM delegates Kisumu County amiyo uthuolo nikech ubende samuda ok chien ung'eni ng'a moseromo kod iluongo ni ng'awa